Erokamano nyako Ramogi kuom kete kende Ramogi TV machiegni weche manyien maka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Duol mar weche arita ka riwruok pinje mangima United Nations Security Council opwodho Kenya tero obila mage mondo dhi okony e jiwo arita e piny Haiti konyiso mor mare kod okang' makamano. Jatend piny Kenya William Ruto koni ondamo ma okawo nero kod duol mar arita no nyiso ikruok mar reso piny Haiti mosebedo kod midhiero mag arita kendo thiro dongruok mare. E oboke mare, jatend pinyno luwo ni mwandu mag pinyno moting'o kor lwasi kod dho wedhe ma itiyo godo e tudruok mag ohala e kind pinje nyaka mi arita makare, ka bende ojiwo pinje mondo nywak Haiti lwedo gi kony manyalo reso ngima oganda. Jatend pinyno koni piny Kenya oikore mar siro Haiti e neno ni gibiro kod yore makare ma bende biro konyo pinyno e yo moro amora e yore mag arita. Kawadhi nyime en ni maloyo jopuonjre 60 mag sikund nyiri mag Eregi orwak e ute thieth mopogore opogore e kaunti ma Kakamega kaluwore kod tuo mapok oyangi. Jopuonjre 30 orwaki Kakamega Level 5 Hospital, kama moko 20 nitiere osiptal ma Shibwe to mamoko 10 otero osiptal ma Iguhu. Jopuonjrego wachore ni ok nyal wuotho ni mar teko ma tiendegi ne ruma. Jotim nonro mawuok ka nonro mar Kemri igeno malimo skundno mar rango gima dine bed notimo jopuonjrego. Jod bura e kaunti ma Kisumo otimo winjruok ma chiwo sir e yor chulo omenda mar NHIF ne familia maonge kod nyalo e kauntino. E romo mane gibago e boma ma Nairobi, gikoni gin kaka kaunti giikore ma chiwo thieth makare e yo moyweyo ne jogo duto manie kauntino. Kata kamano, giywak ni piny owacho ne ok ogwelo pachgi e yiero ma nyamrerwa, ka koro gichano romo kodgi nyamrerwa manochwalnegi e kauntino mondo gine kaka gibiro tiyo kanyakla e yore mag thieth e kauntino. Thieth mabiro mar UHC morigo ji duto ni wanyalo rwako ji duto iye, nikech nitie ibichudi moloyo kichudo ne pesa madhi ne NHIF, to nitie ma Kisumu bilongo ni Marwa ma bende tudre gi NHIF. Koro jomoko nitiere manie iye kuro, jomoko pok odonje, to kakoro gini biro to ji pok odonje maber, kamoro ok biyudo thieth. This is important, and I, as a member of parliament, I'm going to put all my effort in ensuring that my people are made aware. And on top of that, I know we have a little element in CDF where we can actually pay for those people who are completely down and are not able to pay. So Ji maromo 16 mitudo gi kweth njore mar Confirm omaki e boma ma Nakuru otieno ma pino rugodo kawuono. Komanda mar obila ma alworano Samuel Ndanyi oyango meko ni komedo ni maeri notim e kinde apedha ma tieko kwethno mar Confirm, mano mar Wats kod mano mar Mauki. Mwandu mopogore opogore moting'o pende, bunde mabandia kod nyasore ne omaki kuom gik moko manoyud godo e kinde apedhano. Apedhano ng'iyo ma tieko jonjore moko mogo tache kuonde dak ma Everready, London, Posta, Kaptembwa kod Ronda. Tumekuwa na operation ambayo imekuwa ikiendelea, lakini jana tumeweza kufanikiwa kushika wahalifu 10 ambao walikuwa wamezuiliwa hapa Nakuru Police Station na 6 kule Ronda Police Station. Wote wamefika hapa, wote kwa ujumla ni 16 ambao tuko nao hapa. Tumeweza kuwashika na vifaa tofauti, vifaa butu, imitation za bunduki, those are toy pistols. Tumeweza kuwashika na visu, bangi na vifaa za kutumika kusokota bangi, vifaa mingi tu ambazo tumeweza kuwashika nazo. So tuko hapa, kesho watakuwa wanafikishwa kotini na hii operation itaendelea. Bad migao madoho e pachoka okoni achiel kuom midhiro magikale ne rakore gi kweth jogo matimo njore e pachoka kaachiel kod pinje maoko.
e romo manobagi Mombasa mokelo kanyakla jogo manie bad migao mar doho e Afrika mangima. Ogai mar doho pacho ka Martha Koome okoni kedo gi jonjore ma kamago nyalo mana timore ka winjruok makare obedo e kind pinje ma jokanyo. Okoni tiegruok makare onego timne jogo manie bad migao mar doho kod apisa mag arita e pinje mag Afrika mar fwenyo jonjorego ma bende iwacho ni loko yore magitiyo godo e njore e kinde ka kinde. Mopogore kod timbe njore, apisago mag doho bende rango wacho muom migolo e pacho ka kitere pinje maoko tok chik. We also suffer lack of resources to carry out very intricate investigations, to bring witnesses and support those witnesses to be able to give evidence. We require expertise. We rarely get experts in this area. We require cooperation and instruments that can enable us to cooperate easily, a court sitting in Nairobi with another court sitting in Burkina Faso. As per the Organization for Economic Cooperation and Development, OECD, estimates that Africa loses as much as 60 billion each year in initial financial flows. Consequently, by building a unified front and drawing on the collective knowledge in this room, we can fight transnational organized crime much more aggressively and effectively. Transnational organized crime and illicit financial flows pose grave challenges to the stability and prosperity of nations worldwide. Criminals transcend borders easily, and law enforcement agencies should cooperate without red tape that could cause delay in pursuit of justice. Cross-border exchange of information is crucial. Moko kuom jodak e kar chung'od bura ma Lego Usonga ywak ni akwede osebedo limbe jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Siaya ka jatelo no osebedo katimo limbe kuonde chung'od buche mamoko 4 mak mana kar chung'od bura ma Lego Usonga ma pok ochope. Jatend piny Kenya igeno ni biro timo limbe e kaunti ma Siaya chieng' Ngeso e limbe mare manyayo dongruok e gwengego ka jo Lego Usonga to ywak ni kata obedo ni gin bende gin jochulo osuru, dongruok mikelogo ok pangi ni biro chopo Lego Usonga. Gidwaro mondo jotend kaunti ma Siaya moyiengore korka Kenya Kwanza mondo nywand kar chung'od burano e limbe mar jatend piny Kenya. It is an offense in the court of morality, excluding a certain place which is within Kenya. You know, president should not to behave as if he's only working for UDA, because he accepted to be the president of this country, and Lego Songa is part of Kenya. So when it is a matter of development, he should inject some in Lego. And that's why I've been supporting Raila, because the development that we are seeing is only that we are getting from devolution. If it is not devolution or CDF, we have nothing to count. Omiokaba development biro kata dongruok okwago chongwa piny nyaka wabed mna jok ma orito no development ni ikeleyo makare. Okwadhi go chongwa piny nikech samo go chongwa piny nyiso nwa dhi kwecho to ng'enia ok nwa sungre. To adwa wacho ni jake kata jafuam nuwan kama ne wa ae nene ok ne wan ga jok mago chong gi piny kane ging'e gima gidwaro. Nene gibet piny to giloso gima gidwaro to gima gidwaro no biro. Jopith mag rech e kaunti ma Siaya okwa mondo keto kenge mong'ith mar biro rakore gi midhiero makide kelnegi kodh El Nino. Agre Obamba ma en jarang weche ma pith rech e kaunti no ojiwo jopith rech mondo mi one ni omiyo pek dwaro mar bedo akicha gi thiro achiedh nade makide kel gi kodh El Nino. Kanotwak e apisi mare, Obambo nomedo jiwo jopith rech ma regi oseikore mondo tergi e chiro mondo gine ni ok giyudo lal.
koth mar El Nino usually kotimre ga to oketho ga pond, oketho ga gik mang'eny siaka. Koro mokwongo adwa wuoyo gi joma jo BMU, jo beach management units. Ibiro nitie beaches moko ma nitiere but pi ma seche moko ka pi opong' to nyalo dhi gi banda. Koro akwayo jo BMU ni mondo bed alert ni gima kamano kotimre to kik bi pi keth buge mag beach to gi kombe kata resources mag beach. Kendo bende nitie yiedhi moko ma bende ikete beaches go e kuonde ma ok stable ahinya. Koro akwayo ni mondo kuonde mikete yiedhi bende obed maber nikech pi kobiro mang'eny to nyalo dhi gi yiedhi go nyaka chuny nam. Achako wuoyo bende gi jo cages, jo fish cages. Jo fish cages ma Siaya onego sano ng'e ni ka koth biro mapek yot ndi mondo ochodi cages kata tonde motugo godo cages to kata mana cages chumbi mane ok wang' motegno nyalo biro jakore nikech the storm. Koro akoni joma poko service cages gi o service cages go to kaber to kata tonde bende gitudu tonde manyien. E weche mag tuke en ni Frederick Pulei mawuok e kaunti ma Kajiado